En tarik 8 dwe mar 12 higa mar 2024 arwaki kamoro moro maintiere e chenro ni mar migago ka obrokelo ni weche mawayudo mesawa mag keyo weche manyien odiochiengni ma kawuono. To mokwongo magi e weche momiyo pek odiochiengni. Miteri ka okiyiero kata okihero ichuni kode. Koro lokore lweny ma koro kendo target ng'at mama ni eri. Mond liete ma Ugenya e kaunti ma Siaya ne obago ng'anyo mar ywak ewi medruok lwenje ma himogi. Unarudisha kwa sababu kuna mwingine pia ambaye atakuja na atumie hiyo pesa kufanya naye pia kwenye biashara yake. Sirikal okwayo Jo-Kenya mondo chul hola mag hasla mondo okony jomoko madwaro hola no. Lakteche mawuok Afrika oyango ni kwan mar joma mine man kod tuo mar rem mapek mar ich kach e kinde ria endometriosis medore ahinya e pacho ka. Machiegni Ramogi jwangi nyalo tudri kod namba mar 33600 kata X marwa @Ramogi TVKE @James Opondo Senior. Bende wantiere achiel kachiel kokalo e mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Mond liete ma Ugenya e kaunti ma Siaya obago ng'anyo mar kwedo medruok mar lwenje mar kit chwech. Ng'anyo ni mane olosi kod riwruok mar Free Pentecostal Fellowship of Kenya bagi ukwala kama bende mine ne oyudo puonj motenore kod ratichgi. Ng'anyo no biro e ndalo 16 mar kampen mar kedo kod lwenje mag kit chwech e pacho ka. Hilary Omondi e jatelo e riwruok makedo ni ratiro mar oganda oseyo ji ma ochung' ne chike pacho ka kuom rem kao ndamo mager ne ji maketho chike kendo nyayo lwenje mag kit chwech. Tinde amisoga koro kidwa make kata kidwa make mate kineno kanya wadu ka bitabu. Mae en kaluwore gi timbe mitimo maricho ma itimo ne ng'at madhako ka chuore osetho. Weche jalokre e sechegi nikech koro nitie gik mang'eny monego gitim. Achiel kuomgi en ter miteri ka okiyiero kata okihero ichuni kode. Koro lokore lweny ma koro kendo target ng'at mama ni eri. To kendo wamedo siemo jo Siaya County ma sub county ma Ukwala mondo oyie owe lwenje gi eki nikech ging'eny. Wasebet kwa wadhiro county government ma Siaya mondo olosane chik moro manyalo protect widows, manyalo support kata socially kod economically. Tangeni mano osechopo kamoro dena poko puodhe to wakwayo mondo government kech kopon chik no kadho to bro miyo wakendo step machielo mar dhiro sirikal mondo ket pesa, mondo ketu structures mamoko manyalo konyo manyalo protect ratiro mag joma mine. Giketnwa chik kaka jomoko duto te. Though constitution ma Kenya to ketonu chik romre te. Onge ni chiliel kata dhano maku ma onge dichwo. Chik rito jite e Kenya mangima. Koro chik ne man onego bed ni giluwo kodwa kaka giluwo gi joma moko. Koro kiginani an magi koro mond lieten gidwa nyanyasa. Neno ka chike machon ni chuori kotho mara en manyasi orwakni law dichuo mago tiwaweyo wani digital world. Nikech waneno kama gie machangie mang'eny. Samoro ng'ama okelni no en ng'ama tuo. In chuori owe kingima. Odwa kelo ni tuo. Donge mano chike machon ka ema pod wadhi mbele. To kiyiero ingen piny masani uchiew. Iyiero ng'ato udhi pimre mnaendelea. Nikech yie mar mondo itimang idak kode. Nikech kokiyie dak chuni mondo idak kode. Sirikal okwayo Jo-Kenya mondo ochul omenda mar hola mar hasla mondo okony jomoko madwaro be mondo oyud hola no. Ka oloso e kaunti ma Vihiga e kinde nyasi mar keto ayanga dongruok mag gwenge ma kono, jatend migawo mar saga kod ohelni matindo Wycliffe Oparanya ne ojiwo ber mar bedo kod luor kod ng'eyo makare weche omenda kod hola. Bende ne ojiwo jo ohala mondo kaw hola mag sirikal mondo konygi e gero ohelnigi. E kinde mokalo Jo-Kenya yande ose ewirem chulo hola mag sirikal ahinya to mag uwezo ka achiel kod omenda mar hasla. Kwa kila kazi njema, I am the principal. My profession, but I wear the educator hat. Pesa unaenda unachukua pesa, unafanyia biashara yako,
unapata faida na unarudisha, ndio unarudisha, kwa sababu tuna mwingine pia ambaye atakuja na atumie hiyo pesa kufanya naye pia kwenye biashara yake. Hakuna mahali unaweza kwenda kwa bank na useme nipe pesa ya bank ati niende nifanyie tu mambo yangu na suluhisho nyingine. Hawa wa MSEA, Small Micro and Small Enterprises Authority, hao ndio wanapanga mambo mashinani vile nyinyi mnaweza kufanya biashara. Mambo ya manufacturing, wale wazee wale vijana wetu wa jua kali, hao ndio sasa watasaidia wewe. Wako kila county. We're also working in economic development, meaning youth and women who are the vulnerable people in society. Alafu tuko kwa mambo ya climate change. Lakteche mawuok Afrika oyango ni kwan mar joma mine man kod tuo mar rem mapek mar ich kach e kinde ria endometriosis medre ahinya e pacho ka. Lakteche gi mane loso e romo maduong' manobagi e kaunti ma Kirinyaga wacho ni ochopo kinde manyaka koro gitim puonj ne lakteche mondo giyud lony thieth ne jotuo makamago. Tuoni ma nyalo chakore e kinde ria ma okwongo mar nyathi manyako nyaka chop kinde ma ok oyudie ria thieth mare malong'o pok oyangore e pacho ka. Thoth jotuo kinde mathoth itimonegi bero ka thothgi bende chuo ma ok onyuolo nyithindo. We know that in the Western world, the prevalence of endometriosis is 10%. So 1 out of 10 women will suffer from endometriosis. That data, we don't have it in Africa. And the reason why we don't have this data in Africa is because we have not done our duty as scientists to do enough research for endometriosis. Endometriosis can affect any part of the body, but commonly we see endometriosis affect structures that are around the uterus. So it can affect the ovaries, it can affect the fallopian tubes, and it can also infiltrate the uterus. But in some cases, we have seen where endometriosis is affecting the intestines or the bowels, it's affecting the bladder, and in some cases, it's affecting the diaphragm. Now, luckily enough, is in our setup, and I would really say, I think in the region, we have been able to attain sufficient skill to address all these conditions. And I would really say that we have been the first to offer care for endometriosis, especially the diaphragmatic endometriosis. We came to join Dr. John Jaggi, who is a known person in the continent when it comes to minimal surgery. So we came to join, see what he's doing, and acquire some skills so we can go back to our country and also help our women. The government needs to invest in it, not only in Kenya, government in even my own country. Tend county ma Machakos koro okoni ngang ogebe chulo lakteche mag counties go ma osebedo ka ng'anyo kuom dweche ariyo. Jagoro mar county no Muya Ndambuke mane loso kod jofwambo okoni gisatemo gik moko duto mane lakteche go dwaro. Kata kamano nyaka sani pod lakteche go odagi dokie tich ka gikoni nyaka chulgi osara mar dweche ariyo mane yudo ka ginie ng'anyo. Tend county no to oramo ni ok gibe chulo gi dweche mane ok gitiyo ka ng'anyo no kawuono odonjo odiechienge mar 59. Nondo koti ni aweti ene kwendiwa nasho kawiyani na koti isi nasho kawiyani. The only reason our doctors are not back in office today is because they are demanding to be paid salaries for months they have not worked for. I pray to be told who on earth expects to be paid, to be remunerated for duties they never performed. Unauliza madaktari wetu warudi kazini, wale wanataka kurudi kazini tutafikia kuwa protect, na mtu yeyote atafanya kazi atalipwa. Sababu kulikuwa na court order yenye ilisema madaktari warudi kazini, lakini wamekataa kurudi kazini. Kwa hivyo tunawasihi wenye warudi na tutaendelea kuwalipa. Out of those 75 wako kazini. Hao ni wale either wako kwa management, kuna wengine wako study leave, na hao tunawalipa. Hao wachache wenye wamebaki
Wakirudi kazini pia wao tutawalipa. Hakuna mtu anakataa kulipa. Sirkal ogolo omenda maromo bilion 2 ne Kenya Tea Development Agency mondo oduokne jopur matindo mag chai omenda mane gitiyogo e ng'iewo mbolea ma nengogi oyueyo kanowuoyo karicho e kinde mane oromo gi directors 120 mag KTDA. Jagoro mongirore migawo mar pur Paul Rono wacho ni omenda no ne owinjo obed ni chulo dwe mar achiel higa manyien, to kata kamano koro idhi chule juma manyien. Rono bende osingo ni sirkal oikore mar bero sekta mar pur chai ma en bilion 210 mwandu duto mar piny Kenya kata GDP. Gavana ma Kericho Eric Mutai bende wacho ni ber mondo oger chiro ma ipime chai e boma ma Kericho mondo oduok chien omenda ma itiyogo e sombo mwandugo. Our tea farmers, through KDD and the government, will be refunded the money which was deducted for their fertilizers this month, and that is a plus. So as early as next week, the tea farmers, as promised by this administration, they had put 2 billion Kenya shillings to caution tea farmers. Mbalariany mag Afrika ma ugwe okwa mondo oket maino e siro kit somo mamiyo jopuonjre tiegruok madwarore. Ka olose mbalariany mar East Africa kinde nyasi mar rwako jopuonjre ogudu, jalup chancellor Marceline Kitambala wacho ni jopuonjre owinjo omi tiegruok madwarore e ochumi masani. Wacho ni mbalariany no nitiere okang' mar gero kar timo nonro mar sayanse weche pur mondo okony e bero weche chiemo e kaunti no. Jopuonjre maloyo 800 ne orwako ogudu e kinde nyasi no. Dr. Vincent Choka and Dr. has taught us. The key project that is being operationalized is the establishment of an artificial intelligent agriculture laboratory at the East African University to deal with food and security in Kajiado County, specifically, and the Republic of Kenya at large. This project will be implemented through our partnership with the government of China and the Hanzu University of China. The primary aim of this project is to employ innovative and sustainable agricultural practices to ensure food security, increase agricultural productivity, and alleviate hunger among vulnerable populations. Jatend migepe Musalia Mudavadi ne oyoro e nyasi mar piny Finland mane obagi mbetre mar piny Finland pachuka kama ne orwake kod jambetre ma pinyno Pirka Tapiola. Piny Kenya kod piny Finland yango higni 60 mar osiep, winjruok mane oger e wi kido kod tim makare wi bero weche teko tiegruok kaachiel kod keto kwe. Moko kuom ber ma oseneno e winjruok mar pinje ariyogo en kaka gedo mar Electoral wind power kod gedo mar Menengai geothermal power project. Piny Finland bende osebedo ka siro piny Kenya yudo kom mar United Nations Security Council ma osekelo ber mogundho ne piny Kenya. Our collaboration continues to thrive, reflecting our shared values and commitment to progress across various sectors, including renewable energy, technical and vocational training, water and sanitation, and peace and security. We highly appreciate Finland's support to Kenya and African countries on the United Nations Security Council reforms. We welcome Finland's support to Kenya's ambitious initiative to enhance Nairobi's position as a global multilateral hub. Kenya is a well-established African democracy. She has consistently been a like-minded partner in defense of the rules-based multilateral order, and this has been seen also in Kenya's principal stance on Russia's war in Ukraine. And this stance is and continues to be highly appreciated. And we wish to deepen this partnership further, both bilaterally and at the EU level. We've also started working on a closer partnership in peace mediation, and this is in the center of our
foreign and security policy. But we need a strong Kenya in this region as a partner, and you are one, and we're very proud to work with you. Ya kwa Ramogi daka oyo ma adundo tokapo kadhie yueyo aneno ka teo seuro modhuro June kana wacho ni niko locked from Ahero neno chendro gi joga mama gi mama na Melvin Stella gi Joy Den Levi moja wacho ni well represented ka entiere teso Albert Gwea wacho ni ayudi makare e boma mar Nam Chumbi mago kadha wad Nam Chumbi counties ma Mombasa gere ka chiolo gi Kilifi Lianto de Octopizo wacho ni wayudi yo makare ka wano yo makagwa gi omejo dom woda nya sembo Safina Koth wacho ni asedonjo kaka pile Safina Koth ka entiere wacho ni en kata gi fellow wod Kitare Geoffrey Musa wacho ni awinji loud and clear kan Migori waneno migago e yorno makare nyakona Ramogi wadhi yue kikede mabor nikech pod odugo gi weche mathoth. Ulikuwa unafanya nini wakati ulipigiwa simu? Nilikuwa tu job zangu za kawaida, nikapigiwa simu. Ma 1212 hapa Nairobi. Yes. Kwanza shikilia goodie bag yako. Alafu shikilia check yako pia. This is your check of 50,000 shillings. Hakikisha jina imespeliwa vizuri. William Mudhui. Bahati iliyoje people. Niko na wife wako kwa nyumba, sasa ana kitu anafanya na plan kumwekea tu kabisa na hiyo pesa. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discount nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on their offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu in public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Everybody ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembeni wapi? Dueni wadua dendo chenro mar purgi ohala ni coastal region edition. Edueni wadwa romo
romo gi jopith mopogore ma bende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nya Ramogi. George Oyugi achiel kuom jokanyo machon mar duol mar IBC oseoten sirikal masani kuom remo chuo IBC e sama owinjore. Kolero ni gi sani Kenya ni kama tek bedo ni kata mana thuolo mochiw gi katiba mar pogo kiew koro osekalo. Ramogi TV notwag kod Oyugi e yo machal kama. Kuom thuolo mar higni 2 sani piny Kenya okosebedo kod duol matayo yiero kod kiewo e pachoka IEBC. Matok jakom mar IEBC Wafula Chebukati, Commissioners Boya Molu kod Abdi Gulie wuok e apisi dwe mokwongo mar 2023 tok tamgi mar tich rumo ka Commissioners Juliana Cherera, Francis Wanderi kod Justice Nyang'aya nogweta okaluwore ne ok giyiere kod duoko mar yiero mar jatend piny ma 2022. Nyawadgi ma Irene Masit to noriembie tich. Ne waloso kod achiel kuom jokanyo mag IEBC machon George Oyugi ma oseoten sirikal kuom rem chugo IEBC gima owacho ni sirikal timo kayiem mar biro rocho yiero mar 2027. Executive temo gidilegi intentionally mondo gik moko jotime last rush program kako time mar wasekal mondo IEBC timo gigegi. Ano wach ma important kaka ngamositi gi IEBC the executive let them give appointment majo IEBC commissioners priority. Oyugi manotie IEBC higa mar 2017 lero ni gik mathoth biro medo kethre ka sani thuolo mochiw kod katiba mar pogo kiewo oserumo. Kendo duol no kochuo gi tok bibedo kod thuolo moromo mar chano yiero mar 2027. The law wacho ni onego review boundaries after every 10 years. To sani onego beni timo. Koro sani timelines mawa boundary delimitation onego beni rumo dwe mara 2024. To sani koro onyise wabedo overstretched. Koro sani gima timore ni koro ka wabro chako boundaries obo kawo kina long time. Kobro kawo long time nikech mondo wachak timo boundary mo tim public hearing magini chako dhi nyaka parliament mobed approved mobed gazetted bro iwe ka time osekawo mang'eny kabisa. Obo kawo time obo consume time mondo gonwa timo go other activities. Bedo ni onge gimoro amora ma inyalo tim maonge commissioners mag IEBC. Oyugi wacho ni sirikal ketho pes jo Kenya chulo jogo matiyo kod IEBC e kindeni. Kata voter registration ok timi office kanyo sani nikech gomiyo ok nyal tim continuous voter registration nikech ok agibedo gazetted. Mondo wachak voter registration nyaka wabed gazetted returning officers. Gazettement itimo mana by the commissioner. Chenro mar chugo IEBC e yo makare sani okwamo tok do chungo chenro no e wi ywaruok manowuok e yiero jokanyo mabiro bedo e aput mar walo commissioners. Simfros Okinda, Ramogi TV. Chenro mar kwano ombulu e piny Ghana dhi nyime bang'e yiero maduong' mane otim e pinyno chieng' ngeso ka e yorno mamuol mana ni e gwenge ma ugwe mar pinyno mane jomoko ne ochielie gi magina ma otho. Piny Ghana sani oloro tong' margi gi pinje mamoko. Gino ma joma luwo yiero no wacho ni ok ber. Jopiem madongo yiero no gin jatend piny machon John Mahama mar duond bura mar NDC kod jalup jatend piny no masani Mohamud Baumia mar NPP.
Nya kora mogojon kanya machopo giko weche manyien e chenro ni mar migago. Dichieng manyoro riwruok mar FKF no timo yiero ka no yier jakom manyien ma en Hussein Mohamed ka jalupne en Donald Mariga. Jokanyo mag NEC bende no yier ka county ma Homa Bay golo Kale Collins kaka NEC member gwenge mag Nyanza. Magi duto nyakora moga jwang loso ni report no bini saa 1 gi saa 3 bed koro dichieng makare jowe makatwenga Kisumo ka julu pochi pa kamoro mauntiere inga en James Opondo.